Familia moro e gweng' ma Kopiyo, Kothidha sublocation e kar chung' od bura ma Homa Bay Town ywago wuodgi ma en apisa mar obila manyo jo mahundu ochielogi magina monego karito konteina mar penj kaunti ma Turkana. Kaka lipota maro ma Homa Bay Ali Abich lero, obila ne jo mahundugo omayo bunde mare kendo gitiyo godo e nege kaeto giringo gi bundeno. Kuyo kod leto koko gweng' ma Kopiyo e sub location ma Kothidha kar chung' bura ma Homa Bay Town bang' nek mar apisa mar obila Crispin Oumadeya mane jonjore ochilo gi magina mowito ngimane e kinde mane orito kontena mar penj e laro mar apis jalup komisona ma Turkana East e boma ma Lokori odiochieng' manyoro ma ochiwo lal kod bunde mane en go ma bende ma jonjore go ne otiyogo e nek mare. En nek ma pod okelo buok maduong' e kind familia mar obila no kaachiel kod jogweng' ma Kopiyo mangima ka min mare Angelina Chieng' ywak ni nek mar wuode no tieko familia mare kaluwore ni en ema ne en taya mar familia no. Athina ni noweya kodgi mabor. Ne ok anyal ng'eyo jowadwa ni gimoro ne nyalo timore e dier dalana ka. Mine ne nyiera nyaka jodongo ne nyiera. Osikie mana kunye wi got. Ating'o maka katero taon jowadwa. Tadhi auso tadhi adiya. Ema puonjogo nyathina nyaka dakika mogik jowadwa. Ka koro gik bunego nyathi di konya. To koro nyathi ringo weya yawa. Bende oywak kaka ne ochandore kod wuode no bang' tho mar wuon pargi kendo wuode no mosebiro ka jolo familia no ka min od obila no Vera Mondi bende ne kod let bang' nek mar wuon pargi magisedago mana higni 3 kende. Nyithi wuoda maduong' nyathine mane puonjo yawa. Nyithindo leo na pacho. Jowadwa sirikal konya uru. Onge kaka dang' anyal. Be uneno kaka chalo hati aol yawa. Konya uru. Kitu yenye naomba tu serikali atusaidie tu afikishe bodi huku karibu na nyumbani. Mali sisi kama familia tunaweza fika. Alafu huyu mwenye amekufa ndiye alikuwa kama breadwinner wa familia. So tunaomba tu serikali atusaidie tu. Familia mar obila no kaachiel kod jogweng' kwayo sirikal mondo oyie okonygi e yudo ratiro mar wuodgi no kod chung' kodgi e chenro mamoko bang' ka jonjore ne onege kod bunde mar sirikal mane gimaye kinde mane odhi nyime girito kontena mar penj. Nyathi monindo ni ma wuod owadwa. To nyathini ema nyocha omako dala waka. Make koro nindo kama to wakia ni wadwa chako koa kanye. Nyathino weyo nyako ka ma pod wendo gi nyathi mathin. Joma responsible manyalo konyo ba wach liendni mondo wanwang' ratiro mar nyathi monegi ka guok mane odhi kwalo kamoro ni. Nyathi yuora mothoni joka ma sirikal wuog oko konywa. Nyathi yuora ne mane gimoro amora dala ka. Mano kawo nyaka nyathina ni notere tich. To nyathi ka notere tich to nochungi. To nyathino siko mana gi wadgi kata koduogo. To siko mana gi wadgi e lwete kodhigo kuma nochunge wadgi. Lit no we kuyo maduong' e dala mar Kotegeka and the entire family mar Jokokayo. Moloyo ne Homa Bay County nyaka Kenya as a nation nikech no serve the country. En kuyo maduong' sawa. Kwayowa maduong' kaka jo familia ni sirikal owuog oko mondo wang'e ratich omera. Wayudie ratichwa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.